Atamalo 60 mag oganda ok ni kod ng'eyo mar nono kwan mag omenda mag kembe kata migepe mag piny owacho. Nonro ni notim kod riwruok mar jokwan omenda kata ICPAK koro yango ni thoth oganda bende oluoro somo kwan mag omenda ma indiko mayango yuto kod kaka omenda itiyo godo. Ma koro medo luoro ni thoth oganda ok nyal penjo jotendgi ewi kaka omenda tiyo ahinya to koro kaka piny owacho medo miyo tend kor gwenge omenda mag timo dongruok. Jatatije mar ICPAK Elias Makori koro wacho ni moko kuom jokwan omenda ma kembe ndiko mondo losnegi kwan omenda mag ohelnigi ok ni kod lony moromo. 60% is where we have a challenge, and the 60% is a mass, who then have to look for a professional to have those information of the financial information interpreted for them, somebody to read for them and interpret so that they can actually be able to make informed decisions on those particular numbers. And this is where the challenge comes back to us, to be able to see how then do we digest this and put it in a way that the 60% who are not able to read and understand financial statements effectively can be able to do that